ya social media digitivore barachia. Social media ni chal nade. Jomoko kia ni chal nade social media. Nasewacho maber ni social media ka kapok ibire ng'e malong'o niya be in gi Nyasachi. Nyasachi no ise make ga agreement ming'e ni en kodi ok obi weyi. We thoro maroma wache gi ji idwa ni tho wuoyo awuoyo weche ji. Inyalo goyi nikech social media ka ji wicked. Jomoko gin mana devil, ji evil ka, evil spirit. Mane momiyo kidhi kata e post mag jomoko tidhi yudo ka nitiere jok moko mawacho weche moko moyombore. Ji evil, ji devil. Ya mali safi cha timore nade? Ya mali safi cha inyago marach. Tho wuoyo awuoya. Ket mali safi director mondo gine. Ket mali safi kanyo. Ni saa 10:57 na ripoti nikiwa kwa gari yangu nilinunua cash bila loan nikipark opposite my saloon unikujie. Mane mali safi? En gie salunde kanyo timo beauty ang'oge ni ka wiro ne ji nails ang'o sana joma nyiri beauty gini go timo ne gaji makeup gini go timo. Iwinjo gik mowacho an apaka kienyi mbele salunda gari manyiewo mana gi pesa na cash moko kawe loan ng'ama dwara no koro bi ya mali safi gini ka kiani gika gitimo ma gidwaro go mondo gitrend tango ero kodwa trend tendo kora trendisha go kae. Mali safi bing'e gimotimo. Mali safi dhi ni odhi onyiso Jarapogi nikech Jarapogi nyocha akia ni ochwanyore gi min ode mathis. Ni odhi onyiso Jarapogi ni odhi owerne konyise gi weche moko ni kata ang'o timre atima gi nyiri go kamano to ng'e maber ni Mikayi to keti director keti an kik wach ni awuoyo mang'eny. Awacho ni ng'amine ni kuongo kendo no ene motelo sigino e Mikayi ene morito dala apuonjo ni ng'amine ni kuongo kendo no ene motelo sigino e Mikayi ene morito dala makata kore yud moting'o siato ng'ielo to ene motelo sigino e Mikayi ene morito dala makata kore nwang' moting'o siato ng'ielo to ene motelo. Onyiso koth Jarapogi to koth to bro goye ni wira ni nyocha koth odwa chwanyore gi mina Mary mathis minode moro Mikayi nyocha chwanyo koro mali safi ka thumba miso thwango mogoyo cha ema koro dwani address go koth bondiko kanyo ni Jarapogi andiko kanyo ni koro mano address Jarapogi wira nikech Jarapogi nyocha chwanyore gi mina Mary minode en koro sedhi odonje ka ane mawuoyo ane madhoga ng'eny ane mawuoyo an nyaka gi Nyasacha ang'e Nyasacha to pok awacho koth ni to koro en ng'a modwa donje wacho koth ni mowuoye en ng'a ni nyocha koth ok chwanyore gi mina Mary odhi yudo nyako moro ni real mama ket real mama gine kanyo. Style mane mangano mi to kare kono mane mangano keto ni ane kono mane mangano adeka engineer wuduri dimoso na Edwin Don kairo rumo wona era maradire mawinjore ya ber kairo rumo wona era maradire mawinjore Samora akano chati budi akano chako gini uyare wuro ukikenda pimdiyo dola kepiro kwa nyumba ero tumnie nengo no tumnie tiro chele kara tum ineno real mama mane real mama nyako manyocha obede gari basta wacho ni in bedi kanyo ni ine ot ine odi chuori in bedi kanyo luok lewni go pass anani gach chuori adhi chamo chips gi gweno ni raracha ene manyocha baga wach cha ka ene gari koro mane nyako masani mali safi okawo ni odwani address go koth kako dwaro paro ni okoth bro goyi mali safi okoth to bro goyi akwiri nono koth bro go dhogi no ibro muoch dhogi no ibro muoche kiki paro ni okoth en nyiri moko miluero rigo e TikTok koth to bro goyi ka ane mapok awuoye wach ni to ane mawuoye ga weche ji weche te ana wuoye wach moro amora to pok ineno ka wuoye wach ni in iwach ang'o ageni jomoko bro wacho ni amisi onge in kokoth otimo gimoro ti protect okoth kotimo gimoro to kiwuoye to joangla moko gi to kotimo ti wuoye de mande inda de kori sedogo e social media ok ni asedogo ok ni kamar inda ta sedogo ina no bing'e ni nasechunga godo inda dong ing'e ni ora chung godo kanyocha lavenda kelo yuma moko ka dong nakidhore gi lavenda kuchocho ana chungi chuo wetena ama chunga godo
To be wach ni nok anyal wuoye nikech nang'e niya ma to gimoro ma jarapogi milore ga mila ma ok en gima serious, nok en gima serious. Real mama to koro koth ndiko kan koth to dhi gi real mama kanye. Mano ok gima serious, ana wuoye weche ma serious. Real mama to ok ne mana ni koro wan mina Mary mwang'eyo, mina Mary ok ne en mana kun moro mathis mar kaka dhako to nyalo kun, mago gik matimore. Dhako nyalo kun, ero ne chapni moro mantie. Tok mina Mary to mikaye mwang'eyo madhi bire mantiere. Real mama gini to koth koro ne dhi kanye, bok donji kata ni koro winjane ni koth onyuomo real mama. Dong winjo kata kaka gini wimbe keche lewi ok donji. Real mama chato koro koth dhi kanye. Papo wan ne gwe agwe, macho gima ni gwe agwe onduom, iga go onduom tiwe kanye. Wano kuna wuonde mondo go onduomeno. To onge kuma real mama okoth nyalo dhi gi real mama. Koro na wuoye nango, gima ok, mago gig jokes to gima ni bila. Koro ka nyalo wuoye to ok ni protect okoth, hapana. Ko timo marach ta wuoye, motimo marach awach, ando ng'e na wacho moro amora. To mar ariyo koth bo siepna, nitie kumoro ma nyaka ikwal ne ng'ato penj. Nyaka ikwal, ka kwalo ne koth penj kuond moko, kare koro dong nyaka benefit e kinda osiepnwa kode. Ang'o bed ni ka gimoro make social media taserendo, mano be en osiepna adier. Ok aredgo kama. To be mar ariyo, wach keny mar ng'ato, nyuol ng'ato kod tuo, ok adwaga ni awuoye, unless ni awuoye wach makoro idwa lose, idwa los keny, idwa los wach tuo ni, idwa los ang'o, wach ang'o, wach nyuol ni. Ka en wach miloso ma mondo loso bed maber. Wach keny iloso maber ok miketho, iwuoye maber ok miketho, iwuoye nyuol ng'ato maber ok miketho, iwuoye tuo ng'ato maber ok miketho. Mano kende, koro an ok anyal ga wuoye keny. Ok anyal ga wuoye keny magi. But real nani, mali safi, okoth to biro goyi akweri, ibiro muoch dhogi no. Koth biro goyi ma ok bere. In ing'e tich mana koth tiyoga kapok odonjo tho. Tabia ma en go tije no, kadang' okelni sa. Koth dong ng'e ne kwayoga. Koth ne kwayo ma. To kane pok okwayo, okoth dong ng'e ni tiyoga hotel. Notiyoga hotel. Notiyo hotel to mama moro noroke, wuon hotel ne roke, nowuone marach. Dong kako wuone marach to undore kanyo oluoko sende. To en mama no ore ni mondo dhi oom mogo bundle omiye pesa. To koka nodonjo tich koko osetiyo karibu 3 days. Okoth dong nokawo pesa na modhigo. Dong ochulore kende tije manotiyo. To mogo bundle mag ngano kata ing'e ni ng'eny, pesa mang'eny, ochulore mokalo te modhi. Dong ma koro chako kwath. Kwath kanyo ing'e gima nokoth otimo. Okoth dong wuon tich ne pok ochule pesa dweche 2. To odwa mani ng'ani sama na ng'ani pesa. Koth dong nochuone dhok gi tong' dhok 7 mowuok odhi. Koth na wiye rach biro goyi. Mabe kik iye osukni dredi. Sani ko osukni dredi to ng'e ni inyalo manye town kanyo, inya pedhi kale, ibiro pedhi. Misinde ni sa. But we uru weche mag ji mang'eny bai. Biro goyi. Koth biro goyi mali safi. Use headquarter. I beg and use headquarter. Ozwa. Jonyuola dhao nana wito nyako moro moda. Imoso na dhiang' radida. Jonyuola dhao nana wito moro moda. Baba dhao nana wito nyako moro moda. Amolo Power Bondes Club. Mama dhao nana wito moro moda. Mama dhao nana wito nyako moro moda. Mula Wuda Lego. Baba dhao nana wito moro moda. Usiepe dhao nana wito nyako moro moda. Chris Wood Coach.